CPA weche kendo twagni medo nyosore, omedo bedo mamit mana kaka wamedo dhi mbele. Penjo ni nitiere oganda ma gi sani nitiere ei sirikal nikech iwacho ni owinjo bed ni inyalo bed jaduol kata jal mani kod oteku mar chung' ne oganda kendo neno ni pok odhi e yo makare. King'iyo sani nyaka nyo Raila Amolo Odinga nindi. Ka jok ma medo nyiso ni giikore mar siro jatend piny William Ruto e telo mare, ji ng'ato ka ng'ato loso, jatelo ka jatelo loso. To kendo iwinjo ka moko bende wacho ni ng'ane ok owinjo bed ni loso e lo duond bura kata loso e lo oganda. Nyiso ni jomoko neno ni jotelo maloso gin joma berore kendo dwa ni mondo mwandu odhi ne mana gwenge ma giwuokie kopogore kod oganda mangima. Nyaka sani jotelo manitiere e sirikal ang'o gini mowinjo bed ni gitimo kapod ok oyud samoro ng'ato achiel manyalo loso e lo oganda kata manyalo dhi dwar e lo oganda mabed piny kod libamba ma ji go mbaka mawacho ni koro lemoni to ji odhi godo koni Sinji kata ka en Agoko kata ka en Ng'udi odhi kama kama. Ere kaka idwa tim ma e kinde ma pod weche mag manyo jal manyalo bedo gi duol e lo oganda dhi nyime? Aparo ni ipenjo penjo maber. Jogo ma jowa mane sirkal, thuolo en margi ni gineno ni ka thuolo oyudore to gitimo pok ma riwo oganda duto. Tiende ni ka in jatelo mawuok kata Siaya, ng'iye ni to kik wang'i bed abeda ni ng'ong'o mana Siaya kende, ng'iye ni to Homa Bay dhi nade, ng'iye ni Migori dhi nade, ng'iye ni to Kisumo dhi nade. To kopogore gi mano, wuoth e pinje te nikech sama ang' ibedo jatelo ok ibi bedo jatelo mobut pacho ka. Nyaka idhi oko mondo mi idhi ibed ranyisi maber mamiyo kiny inyalo lombo oganda. Ka waneno kendo kwapimo gi ranyisi mar Migosi Raila Odinga, iyudo ni en jatelo ma kata ka nomiye pok matin, kata gin mana nafas ariyo adek, tiyudo koluomogi e dhoot ka dhoot ma kiny koyudo thuolo mar dhi kata ir owetewa ma joka Turkana to oyudo ka nitie kama odonje mayot. Kodhi e mwalo nam chumbi kama ntiere ni to oyudo ka onyalo donjo gi jotelo. Omiyo jotendwa nyaka gine ni giywayo, iwacho ni charity begins at home. Kony pacho to kik ichuo wiyi pacho ahinya. We gudo wiyi pacho, wuoth e oko bende. Nikech migawo momiyi ok en migawo mar jodalau, en migawo mar Kenya mangima. Omiyo nyaka bed ni ka ineni, gigo miwacho mawuok e dhogi bende gogie, chung gi ane matin. Seche moko inyalo weche moko, wacho weche moko miwe ni mit nikech dhano ilungo wach gi nyiero. To nitiere libamba ma kowinjo gik miwachogo to gichich kodi kendo koro gidwari machiegni butgi. Omiyo nyaka ibed jatelo man gi were, wisdom, mang'eyo gima onego iwachi. To bende nogo ngero moro ni gima ber ok us, ok ginene, ok landre. Ok iwuog ni dhi lando ni chiemba ni mit. A gima ber landre alanda kende. Iwacho ni Waswahili nowacho ni kibaya cha jitembeza, kizuri cha jiuza. Gima ber ineno anena gi chien, kata yien manyago olemo. Ineno anena ka maembe nie wi yien kanyo, winy opong'o tie yien no, nitiere nyaka ong'ino nie tie yien no, nikech ging'e ni mano e kuma chiemo nitie. Mano e gima wadwaro kuom jotelo gi. Gi mifano mano. Omiyo in kaka jatelo manie nafas momi telo e sirkal, ne ni ikonyo jowa. Kik ibed jagono ma kata kochopo pacho to kata ng'ama nyalo chopo e rangayi onge. Bed e jagono ma ji nyagore kuomgi, to kata ka ok inyal konyogi, bede gi duol moro mamuol ma kata kiwuoyo gi japiny to kone a jatelo ni kata obedo ni ok onyal konya to kamoro paro kata weche mowacho kona gin weche mamiyo chunya duogo machiegni ni kamoro kiny nayud gima ok ayudo kawuono. Aparo ni mano e quality ma jotendwa gi onego bedgo kapod bende waparore, kapod waywago Migosi Raila Amolo Odinga, jatelo mabiro telonwa Nyasaye ong'eyo ok bi wewa nono. Mak mana ni gi sani bende wang'e ni nitiere kuonde mane Raila owewa, omiyo apayane no ok waloke. Kisomo Muma, kane Moses ok ochopo Canaan gi jo Israel, nowegi e lwet Joshua. Joshua nok oluwo yo mane Moses oluwo. To vision mar Moses to pod ema nodhigo, ema nomuomogo Nam Makwar, ema nodhi modhi omanyogi nyaka piny mane gichope. Omiyo inyalo luwo apayani mopogore gi mane Migosi Raila Amolo Odinga luwo, to gikone ni vision mane en go mar bedo gi piny man gi kwe, oganda man gi dongruok, gi telo makare obedo pacho kaendi ma ywak ok.